Moko kuom jotelo matiyo kod serikal kotelnegi gi jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi okwedo mager mane jalup jatend piny Rigathi Gachagua ewi nyayo pogruok mag dhoudi e pacho ka. Kane giloso e kinde mane iyawo chenro mag weche teko Runyenjes, Wandayi nowacho ni en wich kuot ka rowere matindo ema puonjo jotelo kaka onego gibed jotelo mabeyo. Jagoro mongirore e migawo mar teko Alex Wachira bende nokwedo weche mosebedo kalandore ni jodak ma Masawa oket thenge e weche mag dongruok. Jalup gavana ma Embu Okinyi Wamugo kod jaod bura mar Runyenjes Mushangi Karemba bende nokwedo siasa manyayo pogruok mag dhoudi. Budget na wizara nayo ikaleta chini, mheshimiwa tukaremba naye. Juzi nilifurahi sana nikiona kwa runinga au social media watoto wadogo Gen Z wa Kenya wanaoishi kule Amerika walikataa mambo ya ukabila. Nilifurahi sana. We are now being taught by our own children that we need to be nationalistic. Our children are ahead of us. Our own children are steps ahead of us. They are teaching us that we need to be nationalistic. And that as countrymen and women, whenever we go out of the country, we must preach unity and nationalism, not tribalism and sectarianism. Naomba kwa heshima viongozi wote wa kaunti yetu, wacha tukae tukiwa kitu kimoja na tulinde kaunti yetu ikuwe na amani, isiwe ni kaunti ambayo inajulikana kwa sababu ya vurugu na siasa ambayo ni ya kuharibu mali.